Jakom mar kambi mar Media Services kod kambi mar okumba mar Directline Laktar SK Macharia oyiero apisas manyien mabiro tayo chenro mag kambi mar Directline. Kane gitwak tok otelo mar kambi no apisi margi maduong' man Anniversary Towers, Laktar SK Macharia noyango Wilson Wambugu kaka jalup jatend tije maduong', Stella Kinoti tayo weche mag omenda, Elizabeth Kuria biro konyo Kinoti kaka jalupne, seche ma James Mary biro telo e kidieny mar lony to kod teknolojia. Ochunge tich mane jatend tije maduong' Sami Kanyi kendo yango ni lokruok motim chako tich achiel kachiel. Piny owacho singoni gedo mar olalo mar